bende wuok e piny owacho migepe pogore koro nolemo kar chungo od bura ma Muhoroni mondo gilose kod jopiny ndikore kaka jogo ombulu. Kwethno man bende notele kanyo to kod jagoro mochung' ne weche mag tudruok kod lony manyasani e pacho kae Jeromo Chieng', County Commissioner ma Kisumu mano Mikae Josephine Ouku e kind jotelo moko mathoth ahinya ne okwayo jogo ma bende osechopo higni 18 mondo koro ndikre. Korka jalar kom od bura ma Muhoroni Dr. Hezron Makobe owacho ni koro tudre ahinya to kod jotelo mamoko mag loch nanga kochakore chiefe nyaka koro County Commissioner mondo gine ni koro jopiny mago mapok otimo mano otimanena e kinde juma maloyo achiel ma koro dong' gi sani. Olero ni kaka jochung' gin giwegi gisewuok oko mar chiwore kata mar golo geche mekgi mondo obi okonya jogo mok nyal chopo e apises mag IBC kata kuonde ma IBC nitie mondo mi gikaw ombulu mondo gigo kochopo dwe mar 8. Kawuono ne wan gi stakeholders meeting manotel ne gi PS mar ICT Innovation and Youth Affairs, Jeromo Chieng', to gi County Commissioner, to gi DCC, to gi Sub-County Admin, mano wuok e county as well as the liaison office mar county, to gi stakeholders duto. Ne waringe i Muhoroni, ne wachako gi Masogo, mane warado gi stakeholders ma Ombei Ward, Miwani Ward and Masogo Nyang'oma. Then wa this Chemelil roundabout, warado gi Chemelil Tamu Ward, kaeto koro wabiro tieko e Muhoroni koro ward ka mondo wa sensitize ji kaka wanyalo kawo ombulu. Achiel kuom strategies ma wa employ, wadwa tiyo gi strategies mane watiyo godo ndalo mane itimo census. Wadwaro ni jowa odhi to the village unit mondo gol joma onge gombulu moter mondo dhi okaw ombulu. Where we can as well, wan bende wagolo mtokni wa oko manyalo ting'o joma dwa dhi chenjo ombulu gi kata joma kipande gi olal, kendo waketo strategies ma ji nyalo kawo godo kipande within 3 days, kaeto chufe wa gi sub chiefs distribute kipande go. Kendo wawacho ni wadwani wati gi bar owners gi restaurant owners mondo gihakikisha ni gin bende sama ji pok odonje bar kata pok odonje clubs maggi to jogi nyiso ID kata kura, to ka ging'eny to wanyalo manyo jo IBC officials to biro, kosebiro to nyalo miyo gi kura kanyo, kech wadwaro ni kuch jakomo dhi malo. Kura mar MCA, mar senator, mar governor kata mar mjumbe manyo ni ento entiere. Kura ma onge en mar Raila Amolo Odinga. Muhoroni sani we need to register 30,000 to wane under 1,000. We are at 3%. Koro really wane mwayua buoto e Kisumu County, mano ok nyatimore ka stakeholders kaka wan nitie.